Warwakou kendo e chenro marwa mar Rang'ich Welo ni moko kuom jopur e gweng' ma God Jope Ilambwe Ward e kar chung' od bura ma Suba North kwano lal bang' oula ywero cham e puothegi kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe. Giwacho ni yawo mane nie gweng'no sani koro odinore kendo ok nyal kano pi, gino momiyo oula muomogi e kinde ma koth chwe mang'eny kendo ketho negi cham. Gikwayo migawo mar mochung' ne chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay mondo oyie okonygi kaluwore gi lal maduong' ma giseyudo e masirano. Ne en lal maduong' modonjona kaka ng'ama youth yudo yor pesa ok en yo mayot. To niang' no ginene ma ka a calculate loss madhi adhi roughly 1.2 million mano mana tiyo godo. Tadieri mondo mi a recover pesa no sani ok nyalre. To puotha sani niang' odhi te ma niang' odhi nyaka River Lambwe mag kendo gidhi nyaka e nam. Kama anyalo yudo chak kama anyalo chako ayude kodhi manyien manyalo replace go puodho nikech kae mana aolo nyaka e gope ka mondo mi alos puodhono mondo mi ka gidhi maber to anyalo yudo pesa mo malong'o. To anyalo gombo ni mondo mi ka sirikal nyalo wuoknwa oko mondo mi oketnwa pigni nikech wantie gi yawo moro maduong' mbele kucha iluongo ni yawo Magoria. Pino agombo ni mondo ka ber donjnwa e yawo Magoria mondo at least nyalo duoke matin. Ka koth nochwe nyocha moywero niang' mane wapidho te modhigo nyaka e Aora Lambwe. Ok en gima ber jokama kata kung'iyo kaka youth tiyo matek kendo chandore malich to koth timo gima chalo kod ma. Wakwayo mama county gi jalupne Oyugi Magwanga mondo ging'e kaka ginyalo konyowa e yorni.